omera mar penj laktar kawa ma en mwandu mate chedo ni en to teno kende morna mar bedo kujudi chieng' ma kawuono wapuonjre wang'i kod ngima makare tare na usichukue chieng' ma kawuono umie nyinge na ud kanyi olonyo weche ma doje to katel kata tin Joganda anya Lucas kum kudumamba batulone kanyakela anye uche magi makono koro manegan mano Ibu makismo mane manibu pimu no mana gima en kaito gawa bro ni onya bedamo luo nyalochne luo thoro message koro nying mar sile paro luonge kore gi ngane no thoro wuok kuom tendo ema ji neno koro wotore e wi nyathi wotore no bedo ni no worore kase kore gin luno mi nying mar to kata koro mane kaka en to okoma kuche okanyal wacho dongo ni kore kata ni nyithindo ni kore ani nyithindo bedo madongo obne mana ni koro gibiro komako kuonde mopogore mopogore nekech ma wi pien kende nitiere mako nyaka le moko mako pien nyaka mama kata mako tonen kama nena
ni wacho ni duto te wacho ni nyithindo to ng'eny kuom nyithindo nikech nyithindo ng'eny ji ng'ama duong' mayot mondo ichak ng'iye madongo ang'wen abich maen nyithindo madhi skul to nyithindo iyudo ka koro giminyore moro tuoni e skul kata kuma gituge koro nyithindo machuo ni silingi kata family ko yudi to nyalo ko pie pogno bende mo pore no ne mabede kit vi obedo mapek kenyo boko kama iyudo ka manyiso ni moro machalo madonge okogno koro mano manyiso ni en fungal. Nitie machielo mibiro bath koki iyudo oting'ore gi malo tiyudo kolokore ka gimodwa biro ratong'. Mano be fungal en fungus makelo kina gi fungus mopogore nikech fungus iting' mang'eny mane ma itiyo kod koro nitiere moko machako donjo ni fungus kata chako dhi omedre gi bacteria kuome sura mapogore oloko kino koro biro nang'o daktari koro okuot ng'enywa wacho ni ok wathoro kawo ok wadhi e check up to fungal ng'ato biro kata gi tuo mar malaria kono ne fungal infection nitiere ka kelo nyalo chako nikech fungal infection moseda kuome to ka kamano to bed wacho ka joma nigi fungal e kokegi yot mondo mi ochak olal kodhi kama chielo wan fungus mamako kuonde mopogore opogore e dend dhano koro mako wich iluongo ni capitis koro nitiere gi mago mamako iluongo ni onychomycosis. Onychomycosis transfer tiende kanyo tichaki kelo moro maluongo ni crudis koro mako chieki ochopo e chieki ka ochopo e chieki ka kaluwore kata en law matin irwake to law igole gi lawni kaka machielo to machielo ne ng'eny ano sate koro kama ok otuono fungus dake kendo maber moloyo koro en gi environment koro chak ich nowuok kuom jok mariembo faras koro niwacho ni kobet e wi faras kama okarore kama koro nikech ng'wech ma faras ringo cha to koro akarane no ile koro gino menyek mar jok ich no
to en fungus mawuok to biro ka. O magi wuotho to oloko kit silo to ne kaka kwano de manich bedo transfer ko ketie to abich nya piende oloko to ko kama yiero nitie opo kama yiero onge. Mana kaka nanyisi kowuok kama yiero onge to yudo ka bethene otimore gi malo to ruodho to kowuok e wich to mano ok dhi bedo. Ma en tuo ma loko kite kotende kod kaka owuothe del. Adwa ni mondo mi koro wadhi kidieny machielo kane wachako ni nyiso kaka nitiere kod kidieny mopogore mag fungus. Okang'eyo ni gipogore kotenore kod kaka gichalo, okang'eyo ni gipogore kod kaka del pogore classification scientific mano pogruok namba ariyo gipogore kaluwore yae ka en mako dhano be komako dhano nitiere kaka en oilo moloyo mowuok kuom dhano kodhi e dhano wadgi. Nikech kata chano ng'iyo kuom paka kata guok kobiro kuom dhano koro immunity mari miyo koro obedo ma ilo moloyo. Koro wantiere gi mamoko be ma classify kaka yeast ng'eny ji thoro paro ni joma mine man gi tabu mag yeast wan gi yeast mang'eny kaka kalanga en achiel kuom fungal to en ikele gi yeast. Koro yudo ka koro en be ma kes mar kalanga to ma ikelo gi yeast. To ji mang'eny thoro bedo kode ma ng'ato wacho ni oloke tuone be koro ok yot ahinya, koro dwaro ni nyaka koro kaw ne okang' mabor kithiedhe. Iyudo ka en koro thiedhe tek nikech bedo ni en yeast no thiedhe tek molo fungus mamoko. O yeast thiedho thoro bedo matek nikech ang'o daktari? Thiedhe bedo matek nikech ma iyudo ka ng'enyne yeast ni en e del. Waluongo ni commensal en gima inyalo bedo godo e dendi ma en be nitiere role de motime dendi kanyo. To ka environment odhi obedo maber ne moloyo to koro odongo mobed excess. Kosebedo excess koko chako wuok e pien del. Koro iyudo ka jok manitiere gi kalanga ajang'iso gi pile ni kalanga ok nyal landore koa kuom ng'at machielo kadhi ng'at machielo. Kalanga ka in godo to en mana mari iwuon. Mano mari mana in godo dendi. To nekech sama mar dendi nobedo manyap e yo moro amora. Koro gin gidongo ginyuolore mang'eny ma koro giwuok e pien del. To nekech ne en mari mana intiere godo, sama wathiedhi gimonego bed ni watimo en mani nyaka waduoke chien. To dongo ne bing'e nodongo mos. Koro kosedongo mos kamano modhi mowuok kama koro tieke be bedo ma ok yot. Ginengo koro hospital to ndike ne yath oti godo ok bed mayot ahinya. Daktari wacho kama kanyo ni hapo ni ng'ato tiyo kod agi edegi to en mana ni kodongo mowuok oko kama to koro wanyalo luonge ni en tuo. En mana ni ng'ato ka ng'ato nigi mare kotenore kod tich magitiyo bende e del. Tiwacho kacha ni kapono ni environment teni dendi ni odhi obedo maber ne gie saidi to gidongo magiwuok oko kaka giwuok kani. Seche ma iwacho ni odhi obedo negi maber saidi ma obed negi maber nango dendi otimore mangiso ni dendi nigi nyau moro makoro ok nyal control gi ok nyal thiro gi mondo mi gibed kama onego bed ni gintie. Koro ka nyauno nitiere e dendi to ngiso ni koro ginyalo dongo ma gikadh kiewo. Koro kadho kiewo e tuo. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Dr. Lucas e studio en gi mokalo e weche mag pien kogno kachiel kod yier dhano. Wang'iyo tuoche mopogore opogore wadendo kacha ni fungal infections kamoting'o kalanga mabende en achiel kuom tuoche go. Siling bende ni kanyo tuoche mag kogno mabende gibiro e yor fungal infections kamano to ginyalo tudore nyaka kod bakteria magilok wangi kaka gichal. Kik dhi mabor, kik isudi, waduogo bang' thuolo machuok mokalo.
Royal Mabati Super Brand Factory. Dukani mar nyiepo achiel kende manengo gore piny kendo rang'iny mamalo mag mwandu goyo witado yudore duto. Yud offers ma wan godo sani. Chula tamalo 40, iyud mwandu molos sano, iwe mos ka irito mondo wakelni nono maonge chudo nyaka e dhot. Limbado ma Kisumu, Manjit House, apaya ma Accra Street, momanyore kod Paul Moya Road. Gochnwa e 0722 63 83 83. Mwende yud wen ni kaka skiza ton mari dial *811 *341#. Ramogi TV odd wasani duto. Sama otimore. Kama otimore. Wananchi wako na uwezo wa kusema enough is. Joma otime. Kwani baba ni wanani? Hata baba ni wetu. Kaka wanene. Fred Ogweno. Kao kuchuni to kilose. Kine kolose. Totieno bade. Roslyn Obala. Jite nyalo dhi e school. Jiadimu agi kalatas no. Maber monyalo present kamoro. Jay Bonyo. Gima notimore Siaya en gima ok onego otimore. Manigi dhano molony, manigi dhano modhi sikul to Od Victor Otieno Kajuma. Ma en chieng kal Ramogi FM chunde duoko Ramogi TV. Kaka wanene. Wuok chakre saa 2 okinyi. Kik bai. Laktache duto nigi yeng mang'eny ahinya kuom Sarab, giwacho ni en obo chango mapiyo. To nonyalo duoko pache kawuono gotieno. Duka ne ot. Ang'o marach, ang'o mini buok? Ing'e ni ngima mar mama ni kama rach ahinya. Duka ne ot sani. Dende, en ang'o matimore? Kech oserocho jopuonjre mathoth e chopo lek margi mar somo. Nitiere nyithindo ma jonyuolgi gionge go kabisa. Kar duso alwora gi maua, oganda ijiwo mondo opidh alode kod kit chiemo mamoko. Wan kod kothe, wan kod olembe mang'eny kani, wan kata kod rabuon ka, wan go muogo, wan kod nduma. Nyaka ne gifweny ma sikund primar ma Ugolwe koro mong'o olemo mokel kod nyayo chiemo e sikul. Gima japuonj puonji klas kacha, kwa biro oko, kwa timo, waneno en tich mayot. Koro nyithindo chiema, aloth ing'wede e puodho, to nyithindo chiemo e skul maonge wasiwasi. Tudri gi Simfros Okinda chieng' Ngeso tarik 2 dwe mar adek higani mar ng'eyo matut e wi pur manyasani mitayo kod jopuonjre gi jonyuol e sikund primar ma Ugolwe. Kik bai. Wacho en gima otere madik motere wuothe njegi. opogore gi fungus makelo mamoko ma superficial gi. Kaka kalanga ikelo gi fungus ma waluongo ni Malassezia. Malassezia
en tie na ngisi ni entiere e pien del. To wantiere gi mamoko ma inyalo yudogi e bungu. Ng'eny ma yudore e bungu gima yudore kuom winy. Gima yudore kuom winy gin mang'eny gi thoro bedo deep. Ka ng'ato dhi e bungu to kudho chuoye, in inyalo neno ni kudho chuoyi en gima yot. Kudhono kare ne nigi fungus. Fungus ni ok obi wuok wach ni bang' dwe achiel ni koro osechako wuok ni koro neno. En obiro chako wuok kata samoro bang' higa achiel. To chako wuok nang'o? En gima koro chako okuot. Ineno mana ka nochuo tiendi, tineno ka koro tiendi ma chako kuot. To kokuot to koro oloso thuche moko matindo tindo. To thuche go eko nyalo chako golo pige moko kata nyalo chako chwer. Koro biro luwore ni to fungus mane yudo kuom kudho cha. Koro mago wadendo ni mycetoma. Waluongo gi ni mycetoma. Koro en obedo deep monyalo bedo modhi nyaka e chogo mang'ad tielono. Mano be waluongo ni fungus. Wan gi fungus miyudo kuom winy. Gin ginyalo dhi nyaka e obo magikel ni tuo mar obo ma koro inyalo thung' ma bang'e inyalo kata mana wito ngimani. Mago be pod fungus. Gi moko manyalo dhi nyaka e remo kel ni meningitis. Cryptococcus meningitis. Mago gin fungus mago bip ma thieth margi be kaka koro cryptococcal meningitis thieth mare en emergency. Mar obo thieth mare en emergency. To yedhe ma thiedho deep fungal gin yedhe ma nengo gi ni malo kabisa. Mabe ng'enyne nyalo yudo ni osiptende mang'eny be onge kodgi. Nikech ok gin gik ma common, ok gin tuoche mayudore sa ka sa. Koro yudo ni osiptende mang'eny onge gi yedhego. Mak mana kopo ni yudo ka un e osiptal moro ma samoro un kata gi support moro mar NGOs, tinyalo yudo ni yedhegigo yudore yo mayot. Magi ma wayudo ka daktari ni kik ng'ato wuotha kata e bunge aoyaye, kik itude tuda gi le aoyaye, nikech ok ing'eyo ni giting'o kidienje mage mag kute, kidienje mag fungus mwawuoyegi. Kata namulo winjo kimulo kamoro be nitiere moko manyalo wuok e guok kata e paka to chikore kuom dhano. Wachini ma deep en ma inyalo nene kata samoro bende ok onyal nene mayot ahinya. Tibro neno mana kaka owuok e pien del. Ma deep nitiere kaka ma dhi obo. Ok inyal neno. Mar lumbru kata mamako obwongo en be ok inyal nene. But nitiere kaka waseyudo jatuo to kaluwore kaka jatuo en, nitiere test minyalo tim kuom jatuo no ting'eyo ni ma en kes mar cryptococcal meningitis. Koro mane kaka en. Nikech meningitis nitiere meningitis mar bacteria. En wanyalo wacho ni thiedhe yot. Even though en obiro ga mapiyo to yot mondo mi oneg ng'ato. Mar fungus cha onyalo budho kapok owuok to en be en dangerous, onyalo nego ng'ato e yo mayot. Nikech ng'enyne mondo mi owuok kuom be nyiso ni teko mar dendi osebedo manyap. O mantie gik mopogore opogore manyalo miyo teko del ng'ato bedo manyap. Nyalo bedo kidienje mag thieth ma ng'ato yudo, nyalo bedo tuoche ma ng'ato nitiere godo, nyalo bedo samoro ni ok ichiem makare, koro dendi ok otegno e yo makare. Manyiso ni nyaka del rit e yore mopogore opogore. Daktari, thothne kopogore kod kaka giwuok kuom sata kata jamni to gichikore kuom dhano. Dhano kuom dhano ni wacho ni ng'ato ka ng'ato nigi siling. Kalanga ne. To siling landore nade? Siling be landore kaka nami example mar nyithindo. Nyithindo gin jok matugo be ok bitamo nyathini ni kidhi skul to kik itug gi joweteni. Koro contact manyiso ni kaka moro makore gi nyawadgi yot mondo miyud siling koa kanyo. Koro aja nyiso ji pile ni kithiedho siling ahinya kuom nyathi tineno ka ok ochang ni maber ng'e skul. Ibiro ni samoro nyithindo moko be nitiere kode skul. Kiwe mano, ka in gi guok kata in gi paka to nyathini en nyathi mohero tugo gi guok kata paka,
luok guoge mana kaka iluoko dhiang' mondo itiek fungus mantiere kuomgi. Dhi e agrovet, gibiro ng'isi yath minyalo luok godo guok kata minyalo luok godo paka. To kiseyudo tiluok gi godo tibiro yudo ka koro bithiedha thiedha tuoni orumo. Shampoo mag konyo mondo gam kanga mabende en deep, thiedhe bende nyalo bedo matek. Jomoko wacho ga ni ochal gima nigi tiendene. Ok ang'eyo kaka inyalo pimonwa wachno ni odongo koa ei pien del kowuok e del kowuok gi oko. Manyiso ni roots ge bedo odong' e pien ei del kucho. Mago wiye koni ema inyalo neno gi oko. Adiera nitiere wachno koso mago gin maliekore koro gweng'. Gima ni en odongo e pien. Ok onyal dhi matut molo pien. Ndalo moko kana puonjo nang'iso kidienje mag pien kaka opoge. En e wi pien malo kama waluongo ni epidermis ema kalanga bende nitie. Koro ok onyal wacho ni entiere gi tiendene. En e wi pien kanyo. Kothiedhe maber to rumo. To thiedhe bedo ga matek nikech ang'o? Thiedhe bedo matek nikech namba achiel muonyo yath ka kunyise ni mondo muony bedo matek ne ng'eny jowa. Iyudo ka ng'ato muonyo yath, ing'eni kaka tuoche mag mag fungus kata kalanga gi. Ng'ato nyalo chako muonyo yath kawuono to paro ni bang' ndalo 2 onego bed ochako neno pogruok. Mano gima ok nyal timore tuoche mag fungus. En gima in kaka daktari mandiko ne jatuo yath onego bed ni nyise ni ibiro chako neno pogruok wach ni kata bang' dwe achiel. Koro nyaka itim kinda gi muonyo yath. Koro ka ok itimo mano to ok odhi muonyo yath ma mondo tiek dos. Gima chielo mamiyo kendo kosani koro thiedho gibedo matek, iyudo ka ji thoro ng'iewo yath e dukni mag yath. Odhi odwaro yadh fungus. To yedhe mag fungus gi be wantiere mopogore opogore. Mathiedho kalanga ok en mathiedho seleg mar wich. Koro iyudo ka gin be gipogore. Nitiere yedhe mabecho gi kalanga, to nitiere yedhe mabecho gi seleg mar wich. Koro mago be kelo tabu nikech samoro idhi omiyi yath fungus adier to ok en fungus, ok en yath manyalo thiedho kalanga, samoro en yath manomiyi manyalo thiedho seleg bila mawuok e wich. Thothne iwacho ni ginyalo kawo kata dweche 3 mondo mi thiedhe maber. Wabedo ga kod side effects mag yath mabende ibomulonwa bang'e kapo ni ng'ato tiyo kod yedhe gi kata owiro gi kata omwonyo gi kuom thuolo mang'eny chandruok ma nyalo biro. To kata kamano kapok wachopo kanyo, thothne ka ng'ato biro iri kaka Dr. Lucas mabende olony weche mag pien del, yier kachiel koda ka kogno. King'e ng'ato kama atibo ng'eni ma en kidieny mane mar fungus, ibo ng'eni ma en tuo mane, koso nyaka itim tests moko te diagnosis ma nyaka itim. Erokamano. An kaluwore gi lony mara yotna mondo mi atim kamano. To nitiere gik ma inyalo tim e osiptal. Nitiere test moro ma simple. Wanyalo wacho ni simple. Dhoni iyudo ka ng'eny osiptende ok time. Inyalo gol pien matin kama siling no nitie, ok gol ni wale oko, ichwere. Tikete e glass mar jolab, iluongo ni slide mar jolab. To nitiere gimindeng'o kuome, waluongo ni potassium hydroxide. Kosendeng' kuome, timiye gimoro dakika 15 ting'iye microscope. Tidhi neno fungus go ka nitiere iye kanyo. Mano en test ma dakika gimoro dakika 30 to onego bed ni duoko ne osewuok. To ki an ng'enyne atiyo gi experience mara ma an godo, yot na mondo mi alos diagnosis no. Deep fungus nigi test mabuora. Koro mamako lumbru pokal. En nitiere inyalo gol lumbru ng'ato tipimo. Kinyalo pimo fungus owuon kata kinyalo pimo gima waluongo ni antibodies. Manyiso ni dendi nyiso ni intiere kode. Wantiere gimoko manyaka gol kaka mane wawacho ni mycetoma ma ka jibone kudho chuoyi. An kaneno anyalo ng'ado kama kuot no endo. Tabro ng'iyo gima wuok e iye kanyo nikech mano golo gimoro ma waluongo ni grains. Grains ko chalo mchele kama to gitindo tindo. Nitiere kogolo grain maratong' tang'eni ma fungus ma kama. Nitiere ma kogolo grain ma yellow tang'eni ma fungus ma kama. Nitiere ma kogolo grain ma black kata marachar tang'eni ma fungus ma kama.
ok ochuno ni nyaka tere lab. To ka ng'ama ok nigi adiera tinyalo gol gima waluongo ni biopsy. Ing'ado pien kanyo, to koseng'ade titere laboratory, imiyo pathologist. To pathologist ng'iye matut. Timone nonro. To yudo kama. Dr. Lucas mamane? Ma fungus mar tielo. Ma waluongo ni Tinea pedis. Ma mar tielo. To king'iye, inyalo paro bende ni en tuo maluongo ni eczema. Nikech yudo ka pien chal ma walore. To walore. Koro ng'eny ma biyudo ni ok il ahinya. Kaka ma wich nyalo bedo ni ilo. Ma ok il ahinya. To ng'enyne inyalo yudo ni ng'ato tiende kende mapokore ok owinj dalili moro amora kendo. Koro neno ka tiende malokore rachar. To dalili machielo to onge. Koro ng'eni mano gima ka ng'ato neno to okone kama notuo. Samoro paro mana ni moe ma ok owir. Kaka joma chuo nyalo wacho ni an mo ok awir ga e tienda. Egin en kama. To mano yudo ka en fungus. Onyalo wuok kanyo modhi odonje kogno. Kao kamano to nyalo donje kind tielo ka. Makoro wachako miyo nying machielo ni Tinea interdigitis. Koro en odonjo kind tielo ka ma jowa luongo na chany. En be yudo ka thiedhe tek nikech ng'eny ji ok lwe kind tiendegi matuo maber. To yudo ni kata kothiedhi kawuono to wuoche cha pod idok rwako. Koro mondo mi thiedhe maber, kothiedhe ka fungus mag tielo kithiedho wuoche be nyaka wapar. Nyaka mi antifungal powder mikete i wuoch mondo mi orum nyaka i wuoch. Mano kokitieke. To kothiedh makende to machiche to dong. Bang' ndalo moko kendo chako duogo. Gin ji iwinjo ka ng'ato wacho ni an achany na ok rum ga. Ma en makoro en kind tielo gi. Daktari, kapono ni rwako wuoche ng'ato mantiere kod fungus gi, yot mondo ikwany kute gi kanyo. Yot mondo mi ikwanye. Gin ajang' nyiso jok ma ohero ng'iewo wuoch mag mtumba. Wek thoro pima wuoche. Nikech ikia ni ng'at mane rwake na nigi fungus koso onge godo. Kati keni en kidienye mane mar fungus. Kati keni en aina mane. Koro pima wuoche e chiro. Wawacho na bala. Okunego bende nyaka wawere go. Nyaka koro wawe. En penj laktar kokadera mugiti. Mwandu Dr. Lucas mu. Ageni nyaka mwonike. Ageni meti ni maigo ni wuoche ema ang' iwuotho kode nyaka e achieke ma ang' nolokre gimoro nono kanyo. Kaeto gimomiyo bende ong'eny achieke kanyo. Ibo nyiso kaka otimo achieke kanyo kosedhi mobedo motegno. Kik dhi mabor, kik isud kata matin. Obed pau siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda, kata mana somo. Ka onge jiwruok e kindwa to ok wabibet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone, nyisore e okang' mamalo. Dhowani karibu so much. Wuogi ng'ama nyalo wuoyogo many network ni. Kamora mora ma intie pacho ka. Mine osekelo dongruok mathoth e pewe magimako, kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementa ji moromo, kendo I'm very proud of that. Winj lony, jip kod puonj magichiwo. Gimoro amora midwa timo, tim gi tekoni te gi chunyi te, nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Wacho kod Jaelieta. E gweng' kama timbe anyuola kod tudruok mag joot ogundhoe, hera mar wuoro ne okete bwo tem maduong'. Ine misebet kikawo pesa e plodega. Wuoro ma kinde moko ne en ng'at maratego, sani koro ng'ol. Nyako moro ma jagweng' norite gi hera.
Daka nene ko hinyore tandi. Afadhali abed kode kaya konye omo pigi yuecho kata kakiteto ne. Nyithinde to rito ahinya gik wuongi, ich lach ne odino wengegi. Ko jaduong' onego pog mwandu, mano mari kaka iparo. Bere mobiro bedo mapek moloyo pi. Koso hera kod ng'uono biro siko. Ne oriti ewi Nam Cinema Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Our members plus all our friends, our colleagues and other unions, we will have a nationwide protest delivering petitions to all government offices in the counties. We are coming for you on Monday. Riwruog lakteche KMPDU okwedo mokalo monj mane otimne lakteche mang'anyo ka giluongo ng'anyo maduong' wuok tich juma manyien. Piny Kenya kod mar Haiti oketo kogi winjruok mar chwalo obila madichiwo arita kwe piny Haiti. An kata Samuel bet kani okane English moro manatiyogo manyalo paro kata manyalo wacho ni nopore lewa. Gina weche mag dho liech masebedo ka konyorago e migap dolo. Waloso kod jadolo mar kaunti ma Homa Bay Rafael Obege e wi alam mare moselandore ahinya e pacho ka. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu, thiedho gi tek, lando gi yot, inyalo kwanye kamoro amora, inyalo kwanye bungu, samoro kani dhi moto, samoro bende iero le kaka paka gi guogi mathothne antiere godo, koro nyaka niwacho ni nyaka luok gi maber, kaito bende ok mano kende nitiere machielo bende manyalo wuok nyaka kuom winy. Ma kapo nono ni odonjo kuomi to wanyalo luonge ni dip, tiende nyalo donjo matut monyalo kata nego ng'ato. King'iyo gi oko tinyalo chagi ni mana gik ma chamo pien delgi inyalo chayo gi kade gin gik moko nego beni ichayo. Daktari pimo no kachaka ng'ato biro iri tibro neno tibo ng'eyo ni en kidieny mane, kaito seche bise ni en kidieny mane ibo ng'eyo yore mag thieth monego beni thiedhe godo. To ne jogo moko ng'eyo nyaka tim tests mopogore opogore, kaka ni wacho ni nyaka chwer pien del, ikete slide, ikete microscope kati ng'iyo ni chal nade. Gima no mako dhoga Dr. Lucas, nini wacho ni bonene nena kutego ka wuotha. Manyiso ni kata gine pien del kama to ging'eny gi wuotha e wi pien del kanyo. Ing'eni fungus waluongo ni microscopic. Microscopic manyiso ni ok nyal nene gi wang'i kama. Nyaka yud kamoro manyalo yare obed maduong' kok nyalo nene. Mano e tich microscope. Koro kise isegolo cells kete glass to di kete microscope dhi yare koro dhi nene koro neno maber 20 ok nene 20. Daktari wadonje weche mag thieth matut mokalo wachako kod machalo marathany mawuok e tielo ni ng'ato sebiro iri mineno kuma nogole ok wang'eyo thieth thoro chalo nade to kawo thuolo maromo nade? Erokamano. Thieth anyalo wacho ni luwore gi kaka en. Achany nyalo mi ng'ado tiendi. Nikech sama osechamo pien kama, bakteria be chak donjo kuome. To bakteria to donjo iye moloyo fungus makelo achany. Kanyo koro tielo nyalo kuot. Ka tielo osekuot, i-develop endo condition moro ma waluongo ni cellulitis. En infection ma koro ringe i pien. To nyalo ringe i pien modhi modonjo e chogo. Kodonjo e chogo, ochako miyi kendo condition moro ma iluongo ni osteomyelitis. Manyiso ni infection, bacterial infection koro chopo e chogo. Mano is a very dangerous state. Ma koro bro chuno ni nyaka keti yath ma waluongo ni antibacterial kata antibiotic to kendo keti antifungal be. To kochope e stage no kata ward wabro ketie ok obi mi yath wawedhi dala wabro ketie e ward mondo kiyud thieth malong'o mondo mi gino rum. Ka ok watimo mano to samoro kiyudo konyruok ka wayudo kapok odonjo iye to ibro mi wanyalo mi thieth mar fungus ng'enyne dwaro ni itiyo gi yath mimuonyo to gi
ichako igam tuo e wuoteni manirwako cha. Ka wich kende nyithindo ng'enyne ka pok obudho ahinya tiyudo ni yath miwiro kende otieke. Ka ok kamano moro wiro inyalo miye yath mimuonyo. En mani koro wachako wang'iyo ka ni to it nyathini rom nade, nikech wan gi yedhe mang'eny mag antifungal ma be ok wanyal miyo nyithindo matin ne higni 5. Koro mano be gima nyaka ng'i. Ok en ni wandiko yadh fungus nyathi odhi omuony kata ng'ato odhi omuony. Samoro ng'ato nigi tabu mamoko be, nikech yedhe fungus chiegni te nyalo miyi tabu e chuny. Koro nyaka be wang'i, watim ni assessment ni to yath mandikona ni bin en gi tabu mar chuny ma kamiye yadhni to tabu ne medore. Koro mago te gik manyaka ng'i thieth ga. Gimachielo manyaka ng'i ni to odhi tiyo kod ndalo marom nade. Wan gi yath manyalo muonyo pile ka pile dwe achiel. Ji adi manyalo muonye. Koro ng'isi ni nyaka muony yath pile ka pile dwe achiel. Jomoko luoro yath. Ka ng'ama oluoro yath, nitiere grup machielo mar antifungals, gin nengo gi ni malo. Idhi muonyo ndalo abiriyo nikech gin wawacho ni kuom chuny, ginyalo kelo tabu mang'eny e chuny. Imiyi break kata mar jumbe 3, kendo kok ichako imuonyo kendo ndalo 7, kendo ichako imiyi break, kendo ichako imuonyo. Koro ine mano be dwaro ni nyaka ibed ng'at ma discipline. Ng'at ma discipline, nikech nyaka imak kalenda mari, achako muonye ka orumo ka, ayueyo chakre ka nyaka ka. Koro mago gik ma nyaka iwach gi jatuo kapok imiye yath. Nono to idhi miye yath to ok odhi muonyo. Wadwa ni mondo wathiedhi tuo mar kalanga koro. Waseng'iyo achany ma iwacho ni nyalo rwakne kata ng'ate ward. Wang'iyo ka bende kidieny machielo ni daktari, koro wang'iyo ne kalanga kaka ithiedhi. Kalanga be thiedho, nasewacho ni thiedhe dwaro yware matin. Yware. Kalanga an kaka thiedhe, atiyo gi yath tieng' diriyo. Atimiyi yath mimuonyo to gi yath miluongo ni shampoo. Shampoo ni ikuongo iwiro bet e dendi dakika 5, ka ng'eny to dakika 10, kata iluoke oko. En gi rolne motiyo kuom kalanga kama owuokane. To nikech en gima budho e del, amuonya be imiyi. Inyalo miyi amuonya midhi muonyo dwe achiel, kata inyalo miyi ma ipogo iyueyo ndalo moko. To gima onego timne kalanga kuom jok mathiedhe en ni kisetieko thieth, to onego bed ni omiyi gima iluongo ni prophylaxis. Prophylaxis manyiso ni wamiyi gima koro geng'e mondo mi kik ochak otimore nade, kik ochak owuog mang'eny. Makendo nitiere yath moro mondo inyalo miyi mimuonyo dichiel e dwe, bang' dweche 6. To koro mano koro wamiyi prophylaxis. Koro ok bibedo ni mayot kendo mondo mi chak ine kalanga kuomi. To en mana ni nasewacho mano thieth ma nengone ni malo, ma nyaka ihikri mondo ka yud thiedhno. Nengone ni malo tiende ni? Yedhe go nengo gi ni malo. Wawacho ni shampoo. Shampoo kende chiegni siling 1,600. Mano ng'ini chiegni siling 2,000. Yedhe mimuonyo bro kawi chiegni siling 3,000. Koro ineno kamano ka ok ihikori gi siling 5,000 to thiedhno samoro ok inyal yude. To gi ngima masani, ji adi manyalo yudo gino, kata jok matiyo mondo mi yud siling 5,000 ni dhi ng'iyo godo yath. Koro gino odwaro ni tuo kochakore to dhi thieth pod en chon. Kapok otegno. Ka en chon to thiedhe bedo mayot moloyo kose dak e ndalo mang'eny. Daktari, tuoche mag fungal infections gi kapono kaka mar kalanga ni tipimonwa ni nitiere yath ibro muonyo achiel kamano ma koro ok onyal duogo mayot. To mamoko gi kidenye mag fungus moko gi. Mamoko gi to thiedho yot. Gin kitieko treatment to wachne orumo. To ginyalo rika? Ginyalo rika mana kichako iyudo source machielo mar infection. Kichako iyudo tuo, igamo tuo kendo kuom ng'ama chielo kata kuom gima chielo. Mane kochalo chako duogo. To gito yath tieko gi bang' thieth itieke maber.
Daher kata dakwani mondo mi inyiswa kaka oganda nyalo geng'o tuoche gi nikech adier kapo ni en kalanga modhi motegno kamano mondo mi thiedhe maber kaw kinde kod nengo bende kato achany bende wacho ni nyalo miyo ing'ado tiend ng'ato kidenye moko pogore mag tuoche mag virus gi nyalo donjo nyaka e ubo nyaka chuny nyaka lumbru ma ang' nyalo kelo complications tok mano kende nyaka yedhe ma imuonyo gi bende nyalo kelo chandruok kaka dundo gwecho kod gik makamago jolendo gongeno ni geng'o ber moloyo thiedho ere kaka wanyalo geng'o tuoche gi daktari? Fungus ok dwar kama ng'ich. Koyudo kama ng'ich to dak kanyo. Ogo dala, ogo touch. Ogo touch kanyo. Koro gima duong' kabisa e thiedho geng'o fungus en ni ka en kind tiendeni nene tu kind tiendeni maber kapok irwako wuoche. Chieki kiseluokori tuo maber. Wiyi the same. To koro kaka koro mag skul ka to geng'o nyalo bedo matek nikech iyudo ka nyithindogo olandore e kind nyithindo gin giwegi. To kithiedho moro to chako kwanye kamoro. Ochako kwanyo kuom nyathi machielo. Koro iyudo ni bet en challenge mondo mi geng'e. But kiwuoyo gi nyathi tinyise ni gima kama ema mi bedo nyithindo sani riek. Kinyise ni gima kama mutimo ga skul ema mi yudo tuone. Obiro winjo to onyalo weyo ma ok odhi otimo gino koparo gima ne janyuol onyise dala ni ka wadhi wa Yemen tabiro chaka yudo tuo mar seling manochanda cha. Wantiere kod yore ma opogore mag thiedho gi dala. Daktari kaka kata gitiyo ibo nyisa nikech ne misomo yier pien dhano kachiel kod kogno. Ni kapo nono ni siling omako nyathi kata omako ng'ama ng'ongo tilielo wijno. Koseliele te tinyalo kaw rangi wuoche. Tigoye ni nyalo tieki. Kaito bende mar kalanga bende wacho kata ni kapono ni nyalo wiro oil kata mor bunde break fluid bende nyalo tieki. Yore manya dala kata manya kor gwengi yore gitiyo wadhi nyime kod gi koso watimo nang'o kapono ni ok anyalo yudo siling 5,000 mar tieko kalanga chuth. Anyalo wacho niya gima pok otimne nonro ok yot mondo mi awuoye. Ahero wuoyo gi gimotimne nonro. Magi gik manotim kata wan notemonwagi to aparo nonego adhi ago mbaka gi jonyuolna mondo ginyisa ka ne gitiyo gi kiwi be nokonya koso ne ok okonya to aonge kod gi gadier. Break fluid e kalanga be ji osetiyogo mang'eny, jomoko wacho ni konyogi to kendo pod gini chak duogo. Koro aneno ni thieth mar osiptal kibire adhi mi option wathiedho kata kendo wachako wageng'o mondo kik ichak iyud kalanga kendo. To break fluid cha ok kode gadier ahinya. Jotuo maseneno mawacho ni osetiyo gi break fluid nodhi maber, ochako tiyo godo odhi maber, to koro neno ka koro gino sama tin chande koro biro osiptal. Koro mago be gik manitie. Koro kar rindruok mang'eny chomre gi thieth tere. Daktari wacho gik minyalo wewa godo chal nade kotende kod fungal infections? Gima nyalo wacho ni fungus ng'eny to nyalo tang' nikech kaka kuom joma mine to seche moko yude bedo matek, ng'eyo bedo matek. Wan gi moro waluongo ni white piedra. White piedra en omako yie wich to yudo ka yie wich koro oloso athuye moko marochere, mano white piedra. Wan gi machielo ma waluongo ni black piedra, mano be joma mine onego tang' go ahinya nikech en sama osemaki yath en achiel ni wino nyaka liel oko. Mane solution mare. Koro kuom joma mine ma ohero yie wigi dwanu bedo motang' kuonde mudhiye kata gik ma ushare, gik ma utiyo godo i kanyakla, ubedo motang' ahinya nikech ikia ni ng'ato nyalo miyi fungus machal nade kuom kuonde muwuothe weko. Namba 2, jok mang'iyo wuoche mag mtumba kaka nasewuocha be uru thoro pimo wuoche. To kiseng'iyo wuocheno be kidhi kode dala nene oluok wuocheno ti spray ikuone antifungal powder mondo mi kopo ni ng'ama ne rwake ne nitiere gi fungus to mondo geng'ni mondo kik yud fungus bendo. Kamano. To kapo ni loke loka maber mimoye chieng' nyalo tuoye ma chieng' bro tuoye to ok dhi tieko fungus.
Kore gino wadoni spray. Iketa yath. Daktari ng'ato tudore kod nyalo yudi kane. Ko ne ng'ato dot koda inyalo yude namba na mar simu 07226 namba no odiochieng' jogama. Ajabeto gi tabu kodwa gocho gotieno moko oro please call me ok nyal tiyo kamano. Kidwaro konyruok kuoma to gochna e seche mowinjore mag tich, awuo kodi ang'is kaka itimo. Ka in mabor koda anyalo ori kama inyalo yude konyruok machiegni. Seche moko batimo gima waluongo ni online consultation. Koro wanyalo winjore kodi, itimo chudo mitimo, tandiko ni prescription, ting'iyo yath. Erokamano.